Erokamano Nyali ne Tundi. Safar mar Safaricom e bwo chenro mar Sambaza Furaha na Safaricom odhi nyime e kaunti ma Nairobi ka gilimo kar dak ma Dandora, Huruma, Kayole kod mamoko kendo dhialo kastembegi gi mwandu mag Krismas. Safaricom koriwore gi Royal Media Services opuonjo joheragi mondo, uh, mondo mi obed motang' gi achudhe mag simu e kindegi mag Krismas. Frederick Omondi miyowa lerno. E odiechienggi mar adek e limbegi e kaunti ma Nairobi, Safar mar Sambaza Furaha na Safaricom olimo kar dak ma Dandora, Huruma, Umoja kod Kayole ka gidhialo kastembegi gi mich kaka gweno, simu kod diek mag Krismas. Kawuono aloyo leso, aloyo umbrella, aloyo ogudu, awinjo ka mor kabisa, awinjo ka mor e ngimana kabisa. Amiel bang' bang' miel to omiya gweno nikech amor nikech oduma mar Safaricom en, en, en ober. Safaricom koten gi Royal Media Services timo limbe e gwenge duto man e tung' Kenya seche ma gihingo higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenrogi pachoka. Kambi tudruokno bende dhialo joheragi gi mwandu mag Krismas kuom chung' kodgi kuom thuolo malach. Wadwa ni mondo wamor kanyakla ka wachomo koro Krismas. Wago erokamano nikech sani koro higni 24 chakre Safaricom ne chakre. To koro en morwa mar neno customers wa komor bende. Kopogore gi chiwo mich, Safaricom otiyo gi thuoloni mar puonjo jopiny mondo obed motang' gi achudhe magoyo simu ka wuondore ni gin apisas mag Safaricom. Wasefwenyo ni nitie matapeli kuondni mang'eny ma wuondore ni gin jo Safaricom to gibiro giwuondi gigochoni gikoni oh, ing'e ni iyudo pesa marom kama kama tim kama. Koro wakoni ni in kaka ja customer ma marwa kiyudo simu machalo kamano kuong ing'i ni simu nieri ma ayudo nieri en mar Safaricom adier kose en mar tapeli. Jodak ma kuonde mane safar mar Safaricom olimo oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Royal Media Services, jongolo mar auma kod jolomb weche ma gihero. Tuna zawadi nyingi, ni msimu na wakati wa furaha na tunasambaza furaha na Safaricom na pia Royal Media Services kwa ujumla. So tuko full house hapa kuhakikisha kuwa tunafanikisha kampeni hii kubwa na ya kipekee ya kusambaza furaha na Safaricom Krisi hii. Kiny safarno ne lim Wangige, Ruaka, Kiambu Bus Park, Kirigiti, Ruiru, Juja, Gachororo kod Witethie. Fredrick Omondi, Ramogi TV.